Dakika en 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Waneno gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere gazet. Oyawre Hansel, ichiew nade? Achiew maber Joyce, Nyasaye orita. Asechopo ka mondo wang'i weche madhi nyime Kenya ka kawaida. Wang'eni drama to kurumga. Sani koro nitie jomosewuok e conclave. An agombo mana chope kumamba nyalo dhi e conclave kinde moko. Tiji jama luongo conclave mari to koro iluonga jomopogore opogore to bedo piny to poro wach mondo ni Kenya ochomo kanye. Kata kamano wageno ni gik mane owuok e conclave kanyo gin gik mabro bedo ka miyo Kenya wasudo mbele kanyachiel maonge dewang' kendo maonge akweda mar dhoudi. Kata kamano adwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation. Gazet ma Daily Nation omenyo weche mopogore opogore okinyi ma kawuono. Kwa nyalo mana yudo gazet ma Daily Nation mar mondo mi wang'i moko kuom weche mag miyo peka malo kanyo gintiere weche ma otudore kod nek mano mar laktar Mutiso ka koro nyaka sani nitiere jogo ma nitiere ng'ama osemaki. Wacho kanyo ni re-arrest drama Adria faces murder charges in Dr. Mutiso killings. Nitiere wakili moro kata okil moro ma omak kendo kitudo kod nek mar Dr. Mutiso. Kopogore kod mano nitiere weche ma bende timore sekta mano mar somo kama duol mandiko jopuonje tich TSC nyaka sani koro riwruoge mochung' ne jopuonje pacho kae sani koro gichwalo ng'ur margi kotudore kod kit kaka ichiwo thuolo mag tije mano toka dho speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula no pusore mowacho ni sani koro TSC employment letters nitiere kaka ichiwo mano od bura kar jot mano mar jatend piny. To wach momi pek kanyo Hansel gin weche motudore kod Osara. Hansel Osara to kaka lidho matin no Osara mag counties to sani koro kwamo nikech weche ok ber ahinya. Nitiere stalemate moro mantiere kind control of budgets gi county government. Wacho ni county governments 41 nitiere mapok ochulo osara, nitiere mapok ok nya access budget allocations ma sirikal ose allocate negi. Sirikal to nyewa winjo, sirikal mamalo mano national government nyewa winjo ka wacho through deputy president Kithure Kindiki nyewa wacho ni nango ni ose oro pesa. Iwacho ni wang' ni gioro pesa chon mondo counties kik chandre kata dibed ni nitiere crisis to Kindiki nyowacho ni gin giseoro pesa makoro en gik monego bed ni bedo ironed out. Of course control of budget to ochung' kar tiende kowacho nango ni procedure nyaka lo ni gima timore ni samoro nitiere counties ma delay luwo procedures and then nitiere penjo moko mipenjogi to ok gidwa duoko makolure gi budgets magi. Nitiere penjo moko mipenjogi, aparo ni oyange page mar 4 kae. Kapok wadhi kata it gazet mar 4 kaachiel kod 5 ka wang'iyo it gazet mokwongo ni mano mar gazet ni mar Daily Nation. Bende king'iyo moko kuom counties makoro nyaka sani wacho ni jotije maggi osebedo ka kale achiedh nade kaachiel kod Dolaka counties 21 mana kaka isewachano ka county mano ma Homa Bay kaachiel kod county ma Siaya mage moko kuom counties magwa makaluo mabende oyanga kanyo mano kotudore kod ywaruok mabende pod nitiere kind control of budget kaachiel kod counties. Weche mamoko mabende wabobedo ka walidho en kotudore kod weche mane owach kanyo koda mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua ka koro nyaka sani wacho ni duol matayo weche magiere pacho kae nitiere kaka odhine ondike kanyo ni controversial South Korean iwacho kanyo ni controversial South Korean farm makoro nyaka sani giwacho kanyo ni ema seche moko wacho ni osebedo ka kelo penjo makoni kod kocha kotudore kod ikruok mago magiere. Wach makamano Hansel, wadhi it gazet mar 4 weche mag counties. Hansel joma counties mag budgets kaka isewacho no nitiere counties 41 ma ose submit 21 mago manigi struggle mag chulo osara but 41 nitiere mose submit kalure ka gi statement 41 mose submit 2026-2027 budgets ne control of budgets mondo otim approval. To kuom gigoero nitiere 32 ma budgets gi osebedo cleared matiende ni budgets gi onge weche mora mora, onge issue mora mora manitiere but nitiere aparo gino chiko
abiriyo ma yet to submit mane ni ma poko submit budgets magi. Ing'eni sani wan e dwe mar aboro. Budgets mag piny mar Kenya nosom e dwe mar 6. Makoro mano nyisi niya sani en dweche 2 kapok counties gi poko submit budgets magi. Makoro ipenjo ni to kara gi run counties nang'o. Emomiyo samoro development leo, chudo leo gi weche mamoko. Counties miwacho ni poko submit budgets gi kaka ondik kaeria ni Embu, Kisumu, Machakos, Meru, Siaya, Tana River gi Trans Nzoia. Mago mapoko submit budgets magi. Koro Siaya to bedo highlighted ka. Wacho ni Siaya to koro midhiero ne ok ni kata ok en kind county gi control of budgets. Tiyudo ka kendo shida nitiere kind governor gi county assembly. Nitiere ywaruok kind approvals mag budgets ma Siaya nitie kaka county assembly poko puodho budget ma Siaya. Nitiere stalemate kind gi governor. Makoro emiwacho ni mane momiyo koro Siaya to case ne dhi beyond ma wik bonego beni bedo resolve. Kata mano nitiere jogo ma tiye counties ma oseyuak kawacho nang'o ni kata dibed ni budget allocations okwamo kata ni koro counties ok nyal access budgets magi. Osara ma jotich ok onego chungi. Osara ma jotich ok onego chungi nikech maeri koro miyogi nitiere jomoko manigi loans, nitiere jomoko manigi rent pok ochulo, nitiere jomoko manigi weche mag tuoche manego bed gi cover. Sani be sikunde koro oyaw wigni. Koro gipenjore ni sama sikunde oyaw wigni to sani to dweche 2 pok giyudo osara. Koro gitero nyithindo sikul nade. Koro giwacho nang'o ni onego ng'i kaka ikonyo makata sama pod ywaruok nitiere kind control of budget gi counties to osara to konego chungi. But control of budgets bende aneno ka en kare on her side nikech for en to temo mana penjo moko nang'o ni ang'o omiyo gik ma kama ok ni makare, ok oluwo chik, ok oluwo procedure. Koro en tingino tiye tije mondike ni mondo ti. Sigana ma kamano nyakora mogia jo nyalo somo matut e gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet mar Daily Nation. Ansela dono adog chien mondo ang'e ane weche mamoko mag gazet mar Daily Nation omenyo. E gazet mar 2 kanyo kodore kod chenro mano mar nono nek mano mar laktar Victoria Mutiso ka koro nyaka sani ondiki kae ni after arrests lawyer to face murder charge in Dr. Mutiso killing. Ka koro nyaka sani okil ma waneno it gazet mano mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation picha ne bendo ket kanyo en kachiel kod min mare. Iwacho kanyo ni kaluore kod jamin wach e doho kacha ne ongiso mano do mamalo ni Angela Mulwa kachiel kod min mare moyang kanyo ni Rose kachiel kod owadgi moyang ni Chris gine moko kuom jogo mabro bedo ka duoko penjo kotudore kod tho kata nek mano mar laktar Victoria Mutiso. Ka koro nyaka sani bende koro joma ochung'ne okwach kich gin bende koro gitemo mar mondo mi gimanyane obila 2 ma nyaka sani wacho ni pok ong'e kuma gintiere ka gine moko kuom jogo ma bende tudo kod nek mano mar laktar Mutiso mano timore e dwe mar 7 mano ma higani. Hansel kes mar Mutiso ni to tudore gi wach lo moro ma ntiere area ma Mlolongo kanyo ero ma koro ntiere kaka okilne gi joma moko nosebedo detained for 14 days ma investigation ni timo kalure gi wach ma forgery of documents but ni obok mane gitiyo godo e wi lobno ne gin obok ma fake. Koro iwacho ni an allegation ni ne gitiyo go obok ma fake mar mondo gi akwela lobno. Koro lobno ema paro ni no lead to tho mar Dr. Mutiso mamana gima koro Director of Public Prosecution gi joma moko dwa temo prove ni okinni en achiel kuom jogo mano pango tho mar Dr. Mutiso. Of course lawyers mag okindni gi joma moko bende ntiere kaka wacho nang'o ni Director of Public Prosecution misuse court procedures, misuse chik mar mondo gi detain godo
okil kaeri, okil Angela Mulwa, ma ema koro kelo negi midhiero ka nikech giywak nang'o ni nitiere kaka in as much as ni jogi temo nono wach ma forgery mar documents, gimentie kaka gitiyo gi forgery mar mondo gi retain suspect ma koro sani ni mano kalure gi daktari I mean okil Danson Omari ma indiko ka ni nitiere kaka bende gisebedo ka giwuotho e court mondo ging'i ni en judge mane ma bro favor gi, en judge mane ma bro nindo kor gi mano kor director of public prosecution. Koro warito winjo mondo wanene ni bro bedo nao, kata kamano to nitiere statements mopogore opogore mosekawe. Of course court bende nitiere kaka iseyo ni lack jurisdiction mar winjo case no, koro nitiere pod rito mondo winj ni court bro amua nang'o ni en gi jurisdiction koso onge. Koro magi e procedure masani dhi nyime. Case owuon to pok ochako. Pod en na preliminary issues ma pod bedo sorted out ka, technical issues ma pod bedo sorted out ka, koro ka case no bro chako officially. Nyakwar Mogejong matutudore kod mani nyalo somo it gazet mar ariyo. It gazet mar adek bende nitiere sigana moro ma Nyakwar Mogejong nyalo somo. Adwa nwa kadhe mana mapiyo piyo koluore kod mor ma miyo moro sani nitiere godo, mano Wanjiru ne obedo deported kowuok e pinyno mano mar Saudi Arabia mano dwe mar adek mano higa mokalo, to noweyo nyare ma jahigni adek e higa mar 2025 ne jahigni adek noweyo nyare e pinyno mano mar Saudi Arabia, kendo nitiere mana ja Samaria mang'won mane oyie dak kod nyare no. Giko ne tok temo kendo sebedo kotudore kod sirikal ma pacho ka, odiochieng' manyoro ne oyudo nyare koro ma jahigni 4 miluongo kanyo ni Precious Wambui. Giko ne nyare no nodwok e pacho ka ka koro goyo erokamano ne sirikal kata migawo mar sirikal motudore kod migawo mar sirikal mochung' ne tudruok kod pinje maoko kuom tayo chenro mano mar duoko nyathine e pachoka mar mondo mi oriwre kod min mare. Sigana ma kamano Nyakwar Mogejong inyalo somo it gazet mar adek. Adwa dhi it gazet mano mar auchiel. Hansel kotudore kod conclave mama ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua masani en jatend duond bura mar DCP notieko ewacho kanyo ni nosetieko ndalo 55 mane odok godo wa Munyoro mayudore kaunti ma Nyeri mar mondo mi obed piny kod jokanyo mopogore opogore kata jotelo mopogore opogore giporo wach kotudore kod kit kuma piny Kenya odwaro ni kaka gisud mbele kaka kweth maketo sirikal tesre. Nyaka sani nowacho kanyo nodwaro ni kweth maketo sirikal tesre oriwre kanyakla mondo koro gichung' motegno gine kaka ginyalo miyo jatend piny Kenya William Ruto bede telo kuom tam achiel kende. Tok mana mano kende, Hansel anno kae ka bende koro ne ochako penjo makoni kod kocha nang'o momiyo duola mochung' ne wechego mag yiere pacho kae sani koro gichiwi wacho kanyo ni transmission system contract gimiyo kambi moro mano mar pinyno mano mar South Korea. Gino makoro wacho ni nobedo tailor made ni nitiere kaka nyalo bedo ni nitiere kaka ne otim gik moko mondo kambino emomiyo rak makamano. Hakia ni Gachagua to yudo maling'ling makamagi e yo machalo nang'o. Kata kamago gin moko kuom weche ma osebedo kolieko nong'eyo kata en gi intelligence mag gigo matimore pacho ka e yo makare. Hansel, of course Gachagua to osebedo sirikal, nochako bedo sirikal kinde mane en dio mobedo PA Uhuru Kenyatta, obedo MP ema koro nyicho bedo vice president jalup jatend piny. Koro magi gik ma expected ni ng'at mosebedo sirikal for that long nyaka bedo very connection, unless ni ina ng'at ma pok Kenya ni oneno manyalo bedo ni nyalo koso bedo gi connection. Koro an connections nego ok ginga surprise to me nikech I expect nikech kata mana in kama nitie chon pod in gi connection moro kono, tie gimoro ma kidwaro kuro to pod inyalo yudo ji achiel ariyo moko manyalo konyi timo. Koro it is the same of course at the level of vice president bende in gi intelligence jogi miketo strategically magi siasa manyaka wa accept nikech kisedonje level ma power to nitie jogi miketo strategically nyiso jatend piny ni kacha chadwa ng'ane an be adwa ni ng'ane mondo keti. Koro joigo sami wuok samoro gidonga e sirikal ok giwuoga kodi. Ne waparo kata mana kinde mane Raila ne en prime minister ka nowuok ne nitie joge manodong' e sirikal makoro joge go emane
emane samoro ne miega maling'. Koro ok en gima nyien. Kata kamano, to ka dok e wach mar riwruok mar opposition mondo oyier flag bearer achiel. I think the greatest threat to riwruok mar opposition en Gachagua. Mae gima ji ok lose. Nikech en kata nyoro neno ka principles mopogore opogore mag chama mopogore opogore nyoromo, en nyooro ng'ato. En kende ma nyooro ng'ato. Jomoko nyodhi kata personally. Matene nango, of course, apart from Linda Mwananchi manye onge kanyo, the rest nyo show up. Kalonzo nya ni kacha, Matiang'i nya ni kacha, gi jomo pogoro opogore nya ni kacha. Kata hapa ni Martha Karua nya ni kanyo. But king'iyo, Gachagua nyoro Malala ema nyoro. Koro ng'en kata mana opposition be ng'iyo nango ni jalni en ok value girwani. Then owuok oko to wacho nango ni joko se sign deal mar nango ni wabro workers wadhi yiero candidate achiel, pok giyango ni ng'ama dhi bedo candidate, en koni oyango ni en moromo. Iwinjo? Joka to pod nie bura pod loso, matiende ni gik motimogi undermine unity mar opposition. Mae koro e shida ma opposition nigodo nango ni jok monego bednie ma koro spearhead riwruok ema samoro yudo ka koro timo gik moko ma undermine riwruok mar opposition. Koro mae rie gimomiyo opposition be samoro kana ja Kenya nyalo ng'iyo nango opposition ma wan godo ni to giwuondore ni giriwore to riwruok moro malong'o to onge to principles mopogore opogore be kodhi e ud fwamo mopogore opogore to ng'ato wacho mana gike, wacho kaka en ok onya tiyo gi ng'ane, en ng'ane ok one kapo ni ng'ane moketi to ok onya riwo, ok onya ungo lwedo gi mamoko. Koro opposition gin their own enemies. Kaeto nitiere wach mar IBC contract mar weche mag tayo ombulu, transmission mag ombulu. Of course IBC sayo ga kinde ka kinde ni nitiere kaka ok gihandle ga weche mag transmission mag ombulu, weche mag kweno gi mamoko. Koro wang' ni to orag ni chaka gimidwa mi kambi moro mawuok South Korea kalure gi wach ma Gachagua wacho ka. IBC owuon pok owuok oko, but mae rien gima Gachagua wacho ka. To Gachagua be oseyango ni kambi mar South Korea ni emidhi mi, but kendo wacho nango ni ok odwa loso ewi gini nikech onge information moromo, pod ogather information. To already oselieko. Koro mage gik mamako dhoge Gachagua ng'eni gero ga koni to muko koni, ogero koni to muko koni. Onge ga msimamo ni koro an awuok na gedo. Nikech wach ni kaka nosewacho nango ni chal ka gima nitiere mibadhi moro manika, nikech wacho ni kambi no IBC nitie kaka odictate negi ni mae kaka wadwa ni ti. Ok ni kambi cho omi thuolo ni nango ni un tiuru kaka professionals. To kambi ni miwacho nango ni ombulu, Gachagua wacho ni ombulu ma gisetayo gise fail kuonde ma gisedhiete. Koro mage gik ma Gachagua wacho nango ok odwa lose, odwa reveal to already ose reveal gi. Ai wari to neno ni to seche moko en revelation mane mobo bedo ka onyiso mbele kacha, nikech kinde mane nitiere ndalo 55 ma koro ne oromo kod jo Kenya mopogore opogore kar dak mare kata pare ma wamunyoro, bende wacho kanyo ni jo Kenya ne ong'ise ni winjo ben ni koro ni gi fix gigo ma osekethore e system mano ma pachoka, moriwo wechego mag somo, wechego mag thieth, wechego mag arita kaachiel kod wechego mag pur. Mage moko kuom gigo ma koro Gachagua wacho ni jo Kenya ne ong'iso gi nok dhi mbele yo makare, gigo ma koro gidwa rieyo ka wasudo mbele. Warito neno ka be gibo bedo ka giriwore adiera mondo gichung ng'at motegno manyalo rakore kod jatend piny Kenya William Ruto e debe yiero mar higa mar 2027 gin kaka kweth maketo sirikal tesre. Kodhi it gazet mar 7 kanyo Hansel be nitiere sigana manyakora Muge Jong nyalo somo kodore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto ne otemo lero kaka ne simu mogika mane oloso godo kod mane en ogai mar ODM osenindo Raila Amolo Odinga. Wacho kanyo ni Ruto, my final phone call and dinner with Raila. Gazet ni mano ma Daily Nation no dayo dhoge kendo koro temo lero gigo mano timore. Wacho kanyo ni kar
sa 12:30 mano mar okinyi ne oyudo simu kowuok kuom laktar Oburu Oginga ka ng'ise ni nyalo bedo ni owadgi owito ngimage. Wang'eyo ni moluor Raila Amolo Odinga nowito ngimane mano tarik 15 dwe mar 10 mano higa mokalo, kendo e kinde mano yudo thieth mano e pinyno mano mar India. Aneno kanyo ka oler sigara no kanyo. Kopogore kod mano, gik matimore duond bura mano mar ODM bende nyaka sani koro ODM osechako keto moko kuom gigo magidwaro mar mondo mi orie e kinde ma koro gichano donje winjruok kod UDA. Kata kamano, jakom mar ODM Gladys Wanga wacho ni e kinde ma gibiro bedo ka giporo wach kata gilalore kod duond bura mar UDA to gibodhi kacha with an open mind. Gigo magidwaro gin wechego mag zoning. Gidwaro noteg sirikal mano mar loch gwenge, pok mar mwandu opog e yo makare gwenge duto, kaachiel kod gino miwacho kanyo ni social protection mano moriwo kanyo manifesto magibo bedo godo e moko kuom gigo makoro gibiro bedo ka ging'iyo e kinde magidonje twak kod UDA. Answer wach zoning taneno ka duogo ka taparo ni koro ODM ka dwaro zoning to nyaka gi explain ne sana ne contestants kata mana jogo madwaro chungi ODM gi explain ni zoning ni oken within the party, en kind ODM gi UDA, nikech mana en kuma bedo ga misunderstood ahinya. En mana nyiso UDA nango ni wariwore kodu, but sama wariwore kodu ni uno kunya donje zone areas ma wane gi strongholds, but one bi kunya donjo e areas, but joma dwa compete e ODM to nyaka chama make sure nango ni free and fair elections, nominations rather, or team. Then mara reyo zoning ni okomino ni chama moko bedo zoned out. Ni chama moko inyalo kara mana pod biro gi independent, inyalo pod biro gi chama moro UDA kende machalo gi makoro idhi lorne oko, possibly gi chama mamoko bende mabro bedo e riwruok, nikech I believe ni riwruok nyokan ok bedo kind UDA gi ODM kende. UDA gi ODM gina the key players, but nitiere chama moko matindo kaka okada longo Ford Kenya ni chama matin, but onge mbia ahinya tinde, but ok en chama matin gi chama mamoko. Shida mantiere en ni wach zoning ni pok obedo explain ne ji malong'o ni dhi time nango, berne nango, members to dwaro nango. Koro mage shida manitiere. Kata kamano to ok en zoning ke. Aparo ni kinde mag zoning ma seche moko idwa tim zoning, aparo ni ODM kaachiel kod UDA winjo bed ni bende winje pat jopiny. Nikech kuom ranyisi wanyalo kwatiyo kata kuom ranyisi, nitiere jal madwa chung kod duond bura mar UDA, to nitiere jal madwa chung kod duond bura mar ODM. To nyalo bedo ni seche moko jopiny ohero ja UDA to ok ohero ja ODM, to kanyen stronghold mar ODM gibo bed ka itimo nango. Magi gik mowinjo bed ni bende giporo wach mondo ging'e ni bobed kitime yo machalo nade, mar mondo mi seche moko gimi japiny ng'ama japiny ok gidwa koda ka mar mondo mi koro gizone kumoro. Winjo bed ni time kod rieko makare ahinya. Rieko nyaka time go, but gima ng'eyo en ni siasa is about convenience gi compromise. Kata mana Raila Odinga no compromise Nairobi County to Jubilee, although negi lose, which was a mistake, but he had to compromise nikech nodwaro kom maduong', ineno. Ok en gima timore mokwongo, otherwise ODM dine chung candidate Nairobi, ODM dino kawo Nairobi, but nikech koro ne nitiere winjruok kindgi gi Jubilee, ma Jubilee nodhi oketo candidate ma ok ne strong ahinya, ema koro UDA nodhi, Kenya Kwanza nodhi oketo candidate margi, tema koro nologodo gima ng'eyo en ni kata mana UDA Kenya Kwanza ne nigi weche mag zoning gi. Kata mana DCP nyicha waneno Olkalao kotimo ne ji zoning, kowacho nango ni kaeri ok wadwa chama moko biro campaign ka wanwaro koro ken gima nyien. En mana ni koro imiye nying mopogore, but en mana zoning achiel, but ok zoning kende molose ka. Nitiere weche moko ma ODM dwaro no kete manifesto, gin weche mag multi-party democracy, constitutional reforms, kaeri nitiere gi kedo ne ratich oganda, mano fight for human rights, gi devolution of power. Matiende ni kaka sani ng'eni nitiere sector moko ma sirikal mamalo pod okwame, kaka mag nderni gi mamoko ma counties onego bed ni timo. Mago tije mag sani koro onego wene counties. Iyudo ka pod sirikal mamalo kalure gi chik onego bed ni
counties ema timo weche mag gedo mag nderni gi weche mamoko. Gimamoko, of course, weche mag war on corruption, access to quality education. Ni okana somo, okana yudo somo, but somo and somo malongo. Affordability and quality healthcare. Mamano, I don't know ka sirikal temo gi universal healthcare ma sani tiere ni, but poko chopo kuma japiny iyudo ko yie kode 100%. Tie jopiny ma pod nigi chich gi wach mar healthcare. Of course, jatend piny Kenya nyicho bedo gi National Health Forum manyicha otemo explain. Mapara ni convince jo Kenya mang'eny ni healthcare sani okang much better than kumane yande nti. Poko chopo, but steps magi sirikal temo keto are much better gi compared to kumane healthcare yande niti. Matut nyakora moge jong nyalo somo it gazette mar abiriyo kanyo kalor ne question and answer kod jakom mar ODM Gladys Wanga nikech penje mopogore ni en ikruok mane ma ODM nitiere godo motelo ni yiero mar higa mar 2027 gibo bedo ka giyango nade kata girito nade ling'anya mano mar Raila Amolo Odinga kinde ma giriwore kod UDA. Gin moko kuom penjo kaachiel kod duoko manyakora moge jong nyalo somo matut it gazette mar abiriyo. Wadhi mana mapiyo adono dhi it gazette mar 10 Hansel kotudore kod weche mane owachi kod speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula. Gino makoro riwruoge mopogore mag jopuonjo osewuok oko ka koro kwedo ng'ala mamalo ahinya kotudore kod kit kaka ichiwo employment letters kata barupe mago mag ndiko jopuonje teacher. Wetangula yendo wacho ni jaod bura kodhi State House kacha to wuok kod 10 employment letters kowuok ka TSC. Gino makoro nyaka sani osebedo ka wacho ni koro oseketho kit kaka indiko jopuonje tich e yo makare. Par ni duol mandiko jopuonje tich e pacho kae mano Teacher Service Commission nyaka sani koro noselando ni nitiere thuolo mag tije 20,000 mbo bedo ka indiko jopuonj makamago e yorno mongirore. To koro wang'e ni jaod bura ka jaod bura kodhi State House kosewuok kod barupe 10 seche moko ng'ama kia jasiasa moro amora to japuonj to dwaro no ndike kod TSC bende bro bedo ka yudo kata bro bedo ka yudo barua mar mondo mi ondike tich e yo mongirore kosen mar kogo simu ni aya igoyo simu racho ni ane maoro ng'ane to koro mari dhi mana mayom. Anto seo maduong' ka adogne TSC nikech ere kaka employ ng'at ma ok okalo through your procedures nikech koro jatelo moro go simu to mano karo wacha ni koro waonge TSC mondo koro jotelo wa koro mondo otim recruitment ma jopuonj gine ma koro gichiwo barupe wawe chando TSC nono TSC o chando wa gi wuoga mondo wang'e ni waonge commission ma koro ndiko jopuonje. Pok gin be ok gi complain ni nitiere kaka jotelo moko nitiere kaka ndiko jopuonje miyo jopuonje barupe moko luo procedure. Mar ariyo, riwruoge ma winjo ka ywak kaka koro Kenya National Union NAT KUPPET gi mamoko gi Kethawa gi mamoko magi to gina public show ma dwa nyiso japiny nang'o ni gini wambe obwogowa jogi ong'e gigi osebedo katimore higni. Wetangula is not the first person to bring this issue. Ondika ni nitiere MP moro bende mane osewacho ni nang'o ni nitiere kaka gidhiga State House timiyo gi barupe weche ok ne wawinjo ka NATO oluwo ok ne wawinjo ka KUPPET oluwo weche go noruchre mola. Sani koro Wetangula nyochako chiero tuoni sani koro ka gichalo jok mobuok ni mano konego be ni timore to gin gik ma ging'eyo ang'eya malong'o. Koro gigi kaka wachoga en siasa nitiere nyaka e weche mag ndiko jotije sirikal. Nikech aneno ka higa mokalo mano jaod bura ma Murang'a mano Betty Maina ne olieko ni nitiere kaka jogo ma otudore kata jod bura ma otenore kor ka sirikal osebed ke imiyo barupe. Wacho ni nitiere kaka ne odhi e od bura nodhi kar jot mar jatend piny kod jod bura 11 mawuok e gwengo mago mag Kiambu. Ng'ato ka ng'ato nomi barupe 20. Matene ni in jaod bura achiel iwuok kanyo gi 20 letters mago mag TSC ma koro idhi pogo ne jopuonja manitiere kor gwenge magi
gine ma koro kelo penjo ni ka in jaod bura mobalo kod sirikal jok mawuok e kar chung od bura mari ma gin jopuonj gin ok bindik gi e tich kosango mabro bedo katimore en mibadhi mar ong'ala mamalo ahinya. Mibadhi to en mibadhi but gima koro mako wang'a ka gimomiyo Wetangula gini ok nye ywag ni ati ni MPs chiwo barupe. En gima nyo yuaga ni MPs gi kosemi barupe to dok uso. Omigi nono. Gin koro kiri giloko gidondogo. Ng'ato ka ng'ato wicho kinyiso nang'o ni mondo iyud barua nyaka igol 1000 madhi 400. Koro penjo ni ka koro ng'ato en samoro tiyo embo ndike andika to nyathine dwaro tich. Iparo ni 400 ni odhi gole kanye. Wacho ni ma en gima onego bed ni timore. Koro Wetangula paro ni nyetemo solve issue achiel but ochiero maduong' ochiero en nang'o ni kara MPs gi imiyo ga barupe iyudo ka ng'ato wuok gi barupe 10 barupe 10 times 400,000 en gi milionde ne 4 kanyo. Mano bende matere machinglo manitiere it gazet mar 17 mano mar gazet ni mano mar Daily Nation machinglo makamano anno komenyo mana weche kata omenyo sigana manitiere it gazet mar 10 adono yud machinglo makamano achiel kachiel mar mondo mi nyakora Mugejwanga bende onene akanyi it gazet mar 17 kanyo king'iyo machinglo makamago nyakora Mugejwanga bende nyalo mana pongo gi wiye gigo matimore no ka iumo dho ng'ato kanyo sura mar ng'ama iumo kanyo wang'eyo to ting'a uja otemo wacho gigo matimore to nitiere ng'ama ng'ise ni in ling we wacho weche gi Hansel mari aneno ka tipo mogor ka chalo mar Wetangula gi jatend piny Kenya jatend piny Kenya dwaro address the public but pok ochopo kuma dhi address the public to ng'ato osechako golo series mag State House osechako wacho kaka State House ndike jopuonj gi mamoko ok en kata jopuonj kende nitie kata mana committees moko miyudo ka ng'ato bedo selected politically ipenjo ni qualification mag ng'ani oromo mondo bed kanyo but because en politics gini eri en gima timore koro jatend piny chalo ka gima temo nyiso Wetangula nang'o ni bwana kiki reveal gigi dhi kelo nwa lweny oko ka nikech weche mag somo to wang'eni osebedo gi issues mang'eny koro ema samoro ng'ato be nyalo penjo ni dibede ni omiyo quality mar somo Kenya ka ok nya improve nikech jok ma wandiko ok gin jok ma otiegore malong'o kata gin jok ma oyudo tich through favor to mago gin jok ma ok value ga ok kaw ga value mar tijno nikech ok an tijno and then en give godfather mag samoro kata mana kidwa riembe tich to tek riembe nikech iyudo ka samoro owuok kata mana ka PS moro owuok ka CS moro owuok ka MP moro koro sama idwa riembe no imbigo kwano ni anana headmaster anana principal adwa riembo japuonj sama idwa riembo no samoro kuma sikundi nitiere no ema MP mancho kele no emo chune kanyo rimbi temo mondo kik chwanyri gi sirikal matiye gweng'no dipoko okelo ni midhiero imbe koro en gima kelo ywaruok mang'eny ma koro kimedo gi nepotism be nie iye ka iyudo ka jomoko ndiko wedegi jomoko ndiko osiepegi kinde moko nowach ni barupego jotelo moko nitie mamiyo girlfriends magi gi mamoko koro mae momiyo ananeno ni samoro quality mar education ok kata education kende sectors mag sirikal mang'eny struggle nikech jomindiko kanyo ok gin jomo an positions go gin jomo samoro tiegore yo malong'o gin jok ma ogwel ni bwana bi tiche bi donj kaeri iyudo ka ng'ato oserito kata mana higni 10 pok ondike but iwinjo ni ng'at manyo wuok e college osendike tich ng'at manyicha gotieko internship osendike tich inti sebedo kirito kata mana higni 10 pok ondiki nyakwana Mugejwanga imbe ni nyalo ng'iyo machinglo makamano tipong' gi wiyi ni nyiso nang'o aduna lod nonro mar gazet gi it gazet mar 12 mar gazet mar Daily Nation kotudore kod kaka jalup jatend piny Kithure Kindiki kod nowacho ni winjo be ni keto piny ikruoge makare mano ka koth mano mar El Nino pok ochako chwe pacho kae nowacho kanyo ni nitiere counties 18 kaachiel kod bombe mopogore opogore pacho kae ma oula
ka ok otang kata kok oket piny okenge makare makedo kod masiche mapoya to seche moko oula nyalo bede mang'eny ahinya te kinde kodh El Nino ma igeno kata iyango ni nyalo chwe kochakore dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 mano ma higa ni. Nowacho ni gigo mowinjo bed ni counties sani koro kete maino margi en kotudore kod wechego mago mag chulo gope ma counties nitiere godo kaachiel kod keto piny ikruoge makare motelo ne koth mano mar El Nino. Ka watieko Ansel mano mapiyo weche mag pending bills support chando counties nikech aparo ni county ma Kisumu the last time mane governor ntiere nyim committee ma od bura aparo gin gi up to 5.6 billion mag pending around there 5 billion not less than 5 billion mag in pending bills magi makoro kelo midhiero nikech sama pesa ogol tiyudo ka priority nyaka mi bills gi but iyudo ka samoro bende kata mana service providers monego beni provide services gi goods ma inyalo kata mana contractors monego beni ema ng'iyo nang'o ni weche mag oula gi weche mag El Nino ng'i malong'o iyudo ka pod nigi bills pod bandho counties. Koro mae gima nye kindi kitemo wacho nang'o ni pending bills ma counties accumulate gi ema miyo counties ok nya perform maber nikech kata an sani ka dwaro awinjo kata nitiere opportunity moro e county timo biashara gi county aparo diriyo nikech acho ni katie joma pok ochul anto koro mara bedo priority an ibro chula karang'o. Koro magi gik ma kindi kinye temo aneno nang'o ni obedo sorted out ma aneno ni gigi onego bed ni bedo sorted out weche mag pending bills gi olos but nyo mention ni counties 18 koriwo Nairobi, Mombasa gi Kisumu ma gin vulnerable counties king'iyo weche mag oula mabiro. Nairobi emaseneno ka mbui kata pichni moko aneno ka igolo ma gitemo loso drainage gi mamoko counties mamoko pok aneno. Koro governors onego nyiswa ni giikore nang'o. Wachna mogik en mana intolerance mosebede siasa wa ma Kenya ka gi ba wach mang'eny madhi left, right and center. Of course ji debate ni democracy wa pod ni mature pod wan gi teething issues but ma okomino ni ok anya winji nikech kora balo kodi onego wachop kuma waneno nang'o ni sama kata ka wapogore paro kisiasa ine kweth moro cha ane kweth moro ne ok ja piny onego bed ni hinyore nikech wapogore e paro. Onego bed ni paro ma wapogore ni medo bero ngima ja piny mane pacha. Erokamano Ansel Oyango kuom kawo thuolo mari mar bedo e nonro mar gazet mar The Standard nyakwana Mugia Jwang bende inyalo somo ndika kanyo ni Inside the Conclave mano to kama ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua tieko ndalo 55 mane koro romo kod jotelo mopogore e pare mano ma Wamunyoro mayudore e kaunti ma Nyeri. Koro nyaka sani wacho ni osewuok oko kendo en ma oromo marakore kod jatend piny Kenya William Ruto debe mane yiero ma higa mar 2027. Mago duto kaachiel kod sigana mamoko inyalo yude gazet mar The Standard. Yena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar tayi e twak mokwongo e chenro mar Okinyi. Riti masani nyinga Joyce Oduor.